Jakom mar riwruok mar jopur niang' e pacho ka Ezra Okoth olieko dwaro mantie mondo mi jopur niang' obed kod okumba mar thiethe, kama bende owacho ni tend riwruogno sani koro biro bedo kod twak e wachno gi jokanyo mopogore opogore. Okoth ne owacho ni gidwa neno ka jopur niang' bende obedo kod okumba mar thieth kaka jotije sirikal moko machalo kaka jopuonj, mondo mi koro gin bende giyud chenro mag thieth e yo makare maonge gi ng'ikruok moro amora. Bende ne owacho ni chenro ma gin godo en mar bedo gi pesa mar thieth ma bende ibiro ng'adi e yo maching gi kembe, kendo gibiro ter pesa go achiel kachiel nyaka e agulu matayo okumba mar weche mag thieth mano SHA. Ne owacho ni koro gidhi twak gi jopur e thurka mangima e kodgi e yo makare. Wadwa ni bima ni mondo japur bende bed matuo, en gi mwandu ne mantie puodho. Wabiro wuoyo kodgi moyie, ok wachun, moyie monen ni gini nigi tiende, mondo mi kembe obiro ng'ad pesa gi e niang' ma gitero mondo remit ne sirikal, mondo mi giyud kaka githiedhore, kaka jopuonj ng'ado. Why not sugarcane farmers? Ma kaka jakom aneno ni abed gi proposal mondo wakel jomochung' manyalo nono wechegi on board. Okoth ne owacho ni jopur osebedo ka chandore mokalo yudo chenro mag thieth nikech gionge kod agulu malong'o manyalo konyogi e weche mag thieth. Ka bende owacho ni okang' ma kamano kapo ni nyalo kete tim, to mano biro reso ahinya jopur, ahinya to e weche mag thieth. Wan gi jodongo, wan gi tuoche mang'eny momakwa kaka jopur niang'. Omiyo an kaka jakom apropos wabed mondo warom gi national government, county government, all stakeholder e wach machalo kama. Koro jopur manyalo ungo wachno lwedo kwatieko to en mar registration kod SHA, every sugar growing zone. Mae pacha nikech komachielo en jatend migawo